jok mano chiwo paro mopogore opogore mondo mi twagni mondo miero ochak kanye oganda osebedo kamanye jomoko bende osebedo wacho ni oyo twagni kik chaki kik obedi gik magi monego bed ni lose mage gi mage mantiere karka. Dr.Agnes Salome sigana morumo sani mokel kod Walter Nyambaga motimore kacha gwenge ma masamar piny Kenya. Twak nitiere to wacho ni nyaka sani pod en mana jatend piny Kenya mawuoyo motegno kotenore kod weche mag twak pachien men. Pacha and the president needs to speak because he is directly affected with the situation in the country. Koro, inega ni doluo. Koro mano bende kangi range atamalo 80 doluo atamalo 20 koro ero angwa sasa mondo ne. Koro gimadwa wacho ni jopiny ni twak ni onego timre because in any nation dialogue is important and a conversation is very important among two parties that are differing. Chal kaka jiwacho gino konego timre gino onego timre an kaka bet Dr.Agnes Salome awuon awachon twagni onego timre to onego timre among equals. Kingato dhikacha e twagno ni koro ene muduong to jomoko tin. And I'm very happy from Azimio side where I stand we are very mature people. Honorable Kalonzo, who is a vice president, and ngat mosebed a diplomat. So he is bringing his experience. Jo Kenya kwanza joma gibegi yero mage joma gintiere go. Lakini from where I sit, adwa ko jopiny nuwa mit twagni a chance. Wanegi majogi timo kore kwa bangi kore kwa wuo. Kiwacho ni en twak monego bed kuom jogo marom kata equals. Yes. Tiende nango nyaka sani bende en twak madhi bed kind equals koso equals imanisha ni en jok mage tiende nango. Equal partners ineno kadhi kodi e twak. I should not have the superiority complex. Mawacho wane mwawacho. When we come to the table, everybody is invited in the table, and everybody is equal. Koro superiority mari no iwe that. Both sides. I'm not talking about Azimio. I'm not talking about Kenya Kwanza. But what should guide this discussion and humility? Kikipikanyo gi pride minyalo witechu. Bigigima, you are there because of Kenyans. You are not there because of yourself. Agnes Salome Salma kamebete intie weche mopogore opogore ma oganda